Riwruok mar jopuonj KNUT dwaro ni sirkal mondo jiw arita sikunde mag reso chenro mag somo e kinde ng'anyo. Jalup jagoro maduong' mar KNUT Hesbon Otieno onyiso luoro ni loro sikunde kinde ng'anyo thiro chenro mag somo kendo dhi ataro mar ratich jopuonjre. Otieno lero ni loro sikunde saa ka saa miyo somb jopuonjre dok chien e kinde mamoko kuomgi ikore ne piny maduong'. Omedo ni kata obedo ni kweth mar Azimio nigi ratiro mar kwedo piny owacho, migawo mar somo thiro ratich jopuonjre ka giloro sikunde kinde ka kinde ma ng'anyo koro muoch. KNUT dwaro ni sirkal oket chenro mag arita e sikunde mondo res kalenda mar somo ma bende ne obagni e kinde muoch mar COVID-19. It is unfair in terms of competition when some schools are not learning while others are on session. So we are requesting the government, because the government is overall, let them take actions that will ensure that our schools are safe, even those in the cities, so that our students cannot waste time. They can attend their lessons as usual. Education has undergone a lot. You remember during the year 2020, when we had the COVID pandemic, we lost a lot of time. The ministry, together with the stakeholders, we have tried to ensure that there is stability. John Buramasuna West.